ni koro waga tua iwinjo en ironical niya owacho niya ogeno komno nikech koro ng'eni komno ni machiegni gi kom president madwa konyo gi yudo kom mar AUC kata kamano ma village politics emana an ma biro goye ka village politics emana nikech samo wuoyo kamano to rengo gini nye ka jimi gori kacha kata pasa mane pie president lando wach mar dongo mwenye gidhi to kacha chare gi yanyo mula dara to dongo kacha cha seche mane gidhi ma gi yanyo joma tiye sirkal dongo kacha cha manyo Raila samo se dhi AUC ni winji bati kuluongo wakane wawach gik manya gero piny to yewa wach nikech mae wach nikech onge kaka ibiro wacho nania nikech Omolo is a very sober person okwayo ni mondo ji odhi gi muolo to gin to kanyo gidhi gi leader gini gi yanyo Omolo mamok yur kama so wiye to mache sama no dhi gi mbadi odhi tingo bad ling bati amnyisi mache sama no dhi tingo bad mbadi ni koro golo Karoli ni wira ko Karoli oyetiyo gi president boyie manyo ne tich. Okay. See, when wacha dieri koro gima adwa koni. Exactly. An aonge gi bitterness. And I'm very strong in my speech. Mane kaka wuoyo. Kendo king'iyo kamoro mama wuoyo nikech ang'e gima wacho an convicted. Ni Oganda wa ok nya yie mondo wawuoth gi President William Ruto e wuodhni ariwa sama koro miyo jowa moko tich techa. Jaduong' wano bo manyo ne tich, jaduong' wano dhi yudo tich e buti. An mane mana wacho niya jowa matamo Raila ni kik dhi AUC ayuru weuru dhi joma jaliere kode ka wabunge moko miwinji luongo nying pak samoro pako weuru Raila thuolo mondo ebo dhi oyude tich nikech osebedo kodong to gitiyo pile anyang' nyong'o gino osebedo ka yudo tich gitiyo Raila to dong pile giwe Raila be wang'ni odhi oyud tich e AUC kocha to bende kaka Oganda jomo oseyudo thuolo wazawara zero walo owadwa Raymond Omolo owadwa Kombudo owadwa jowa mopogore moyudo tich e sirkal matiyo gi William Ruto bende mi thuolo mondo wabed gi lwasi maber manyalo gerowa kaka Oganda ok wabed ni wan wamoko ni ka Raila Odinga ok omonwang'o to ni gini rach no nyaka wabed ni Raila ni en achiel kuom wuodwa ma embe konwang'o to sawa ng'a wuodwa machielo konwang'o to sawa an ka yudo to sawa ok ni wanyalo bedo ni ng'at achiel mwalemo ne nyaka kwerewa gi wuonewa to siko fail pile to kwan wang' anything. Yes. Mane mwawacho ni en siasa makikwa kedi jomoko andhoga. Wacha andhoga nyaka ruma kabisa. Nono to wadhi wanyo Raila andhoga maduong' mogik nikech ene chama koro tiyo gi president en manyo ni tich. At least jomoko gi noso yudo tije gin wabunge gidhir president. Ken kama wacho penny still pod apenyo mana question ni. Ji nyalo wuoyo gi duol mamalo te. Ji nyalo chung' wacho ni un koro kik ung'ada aora cha yomir kik ng'ada aora ni. Ere kama Oganda dwa rome. Mane penjo na maduong' kane ere koro kama Oganda nyaka rome nikech owacho nitiere moko kuom ogendni manyalo kawo yomyom manitiere kind oganda onage kiyie nata duoki moja kwa moja bas oduoki kawatieko namba achiel Oganda Luo nyaka wakwong wayie ni chance masani wan godo mar bedo president onge mar Kenya nyaka wakwong wadogi chien wago mpichwa wakalculate ni ere kaka wanyalo dhi e midfield mondo wakal attack mondo wadhi walu ok wanyal bedo e presidency ka wabedo wan wapinga emomiyo sana mor ka jakom odok piny moyie bedo gi William Ruto moyie riwore gi joma noseluongo na andhoga gi gite gibed marom wabed joluo achiel to wariwre gi joma sirkal gi joma onge sirkal mondo wayud thuolo mar wuotho e yo mar gerowa kaka sani awacho ni jo Rusinga neno ndara president no dhi molimo gi igero Rusinga ring road sani mfangano ring road igero manyocho president osewacho yo manotamre wuok Mbita Sindo mochomo Kiabuya modonjo nyaka Sori igero sani jo Suba neno lam kidhi Thurwa Kindu Bay igero pi ma national government gero kidhi Thurwa Oyugis igero pi ma national government gero kidhi Homa Bay town nderni go lam tete gi kura machok mar county national government gero wabeduru kase ok ni ani jatendwa mwageno yanyo jatelo momiyo jowa moko tich baso yanyo nyaka jowa momiyo tich ebe nyaka puonjre rito dhoge. Yes Tom Duku